Kwan mamalo mag jogo maonge opande nochopo e apisi mar ruoth ma oyude Asembo e kinde chenro mar chiwo opande maonge chudo mitayo gi migawo mar arita kokalo kuom jagoro mongirore Laktar Raymond Omolo. Chenro ni mosebedo kadhi nyime gwenge makaluo nochopo e kar chung'o od bura mar Arieda kuom thuolo mokwongo ka kwan mar oganda mane ochopo mar kawo opande ne obedo malo miwuoro. Moko kuom jopiny mane wuoyo gi Ramogi TV okwayo Laktar Raymond Omolo mondo odhi nyime gi chwalo chenro no e kor gwenge mondo kel yot ne jopiny maonge opande kendo kalo e midhiero mar rem yudo chenro mag sirikal. Mae igeno ni biro chwalo kwan mag jogo ombulu e counties makaluo motelo ne yiero maduong' mar 2027. Iyudo ka jomoko biro ni dwa kawo birth certificate, iyudo ka ng'eny ji mang'eny onge gi birth certificate. To ne gibedo ni gibro kawo gigo ka to gigo ok giyudo nikech kara chenro ma kawuono mar birth certificate aonge. Koro ng'eny ji ok nyal yudo ID, joma tindo gi ok nyal yudo ID nikech gionge gi birth certificate. Chiegwa kawuono abiro manyo birth certificate to ayudo ni manyo ID. Koro gima wuor ayudo ka ID ji onge go dabal makara wago dhowa ne sirikal to kara wane joma kosa ID onge. Koro timore maber ni koro okelnwa go machiegni mondo mi wayude. Koro wabiro mondo wayude lakini gi kora tarodho nyithindo taonge birth certificate.